ionge ID. Koro magi muyie ni osebedo ka timore mak mana ni koro system uloko mondo mi ka nyathino onge ID to bro bedo gi button mar skip. To ma chakore mana kiny, en gima pok otimore nikech jomoko notemo kata apply kawuono to pod ne dwaro ID. Trevor ne pod ochendo matin, lakini en wach makoro wadolo, wan gi yie ni ko chopo kiny to onego bed ni gidhi yie. Nikech gima ne timore ng'ini wach mar hola ni Trevor ebe en contractual. Ma by law idwaro mana ni wa enter into contractual agreement gi joma are of age, nyiso ni joma nigi ID. To nikech wasebedo ka wambe wa listen ne public gima joge wawacho e ground kucho. Wawacho ni ok wadhi oro negi pesa e account, kata ok wadhi oro pesa e school, kata e college, wadhi mana oro scholarship, lakini margi ni. Wadhi yie negi mondo gi apply, ka gi ase apply to pesa gini. Watimo negi categorization, to watimo negi allocation, to watimo negi award, to wakano pesa gino kanyo. Koro kwase kano pesa mag warito gigo. Sama giyudo ID cha to giri ga gibiro. Lakini chenro, nyocha chendo matin to kaka jatelo no biro wacho oko kanyo. Nyocha chendo matin lakini wachno joge wa oselose. Koro wan gi yie ni ka chopo kiny to onego bed ni gichako apply ma gi skip wachno. Wach mar ID joma minor gi mondo mi gibed ni ginyalo apply maber. Sawa. Sa adek kamayo wawang'wa kae ni to we penjo mogik.